Kuram gajang piny owacho ma Homa Bay komakre gi piny Austria oketo mise mar gero kar tuke mong'ere kaka Talent Academy kar chung' od bura Mandhewa mabiro konyo ting'o malo chenro mag tuke e kaunti. Academy no ma gedo mare ochaki e gweng' ma Kome Kanyamwa Kologe Ward itimo gi loni ACA Football kata Kokoro Football Academy kendo odhi monyo omenda maromo $650,000 ka gedo mare orumo. Tielo mokwongo mar gero kar tuke go Nyakurom Gajiwang' dhi monyo omenda maromo $145,000 kendo odhi rumo e thuolo mar dweche 6 mabiro kapok ochak tielo mar ariyo mar gedo no. Talent Academy no ka otieki gedo mare to obiro bedo gi pap mag tuke adhula manyasani, Academy mar puonjo talanta ma opogore kachiel kod kar tiegruok mag jopuonjre matindo. 6 months you have told me we will be celebrating Christmas here with an academy that has football fields, that has classrooms, that has everything. Uru mondo support this project, mondo project ni succeed, kai to biro kako sekelo pikani, obi kelo bende development e kuondegie, joma bende dwa gedo ya wuot Ndhewa man gi pesa, chakuru gero udie bathe kuondegi ma jomoko biro kai to dake.